Kwadhi Kisumu ni chenro mar kawo pach jopiny ewi budget mar kaonti ma hik omenda mar 2023 nyaka 2024 ne ogore Luanda bang' jopiny dagi dhi mbele gi rito jotelo mane odeko kapok ochopo e kar romono mano bagi e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Kaka ripota marwa Steve Biko lero, jopiny go koro seyo tend kaonti ma Kisumu kuom chochni ma kamano. Odiochieng' manyoro tend kaonti ma Kisumu nochape boke ma pachoka ni chenro mar kawo pach jopiny e paro mar hik omenda mag 2023 biro timore kawuono e kuonde mopogore e kuonde chung' od buche e kaonti no. E kar chung' od bura ma Kisumu Central mayudre chuny boma ma Kisumu, chenro no bagi mar timore e kar romo ma Kosao Community Hall. Kaka yo mar neno ni giwinjo luong kendo chopo mar golo pachgi mabiro konyo e dongruok mar kaonti gi, jopiny noyuoro kar saa 3 mar okinyi ne chenro manowinjore chakre saa 4 nyaka 8 mar odiechieng'. Ok ne wanyal discuss papers adek kaka ne waromni nikech an gi ywak ni e department mawuok mar transport onego bed ni an kod kopi madok nyiso jowa e weche mane kaunti to atimo to kod mane agole pacha, to ka ochopo saa 7:45 pod lwetani nono onge kata mana kopi. Omiyo wawacho ni bura ni ok nyal dhi mbele nikech ok wanyal yalo gima gin gi document to wan onge kod document. Kane oromo chuny odiochieng' tir, jopiny go chunygi nochako ol ni mar tend kaonti kokalo kuom bad migawo mar weche omenda ne pok ochopo ka saa to koro ne sudo kendo dhi matek. Luongwa budgeting planning mar Kisumu County odiochieng' ma kawuono ni, to koro leo dhi obede ka obiro ka saa 3 nyaka sani saa 7. Dakika madirom 5 tok saa 7, nyamburko moting'o jachung' mar kaonti nomolo e kar romono, gino mano medo chido chuny jopiny. Bang'e to jopinygo nowinjore kanyakla mar bono winjo twak moramora mowuok kuom tend kaonti, ka gilero ni kuom kinde malach osebed kitugo kodgi moloyo te weche mag rito saa. Jogwa nobiro ka gokinyi kendo nye gin gi chuny maber mane gidwaro ni mondo gibed godo part and parcel of the progress mar this county. To the department mar finance or decide ni mondo gi frustrate kendo gi sabotage the process mar development ma governor oseketo in place. Nyaka samo wuoyo kodini koro mosani edi ma en saa 7:30 kor kikelo nwa documents adek tidwaro ni mondo ji opogre documents adek gi ji moingo 100 opog documents adek gi mondo mi wa discuss this. Kuom mano koro gikwayo mondo chenro ma kamano chor nyime nyaka rom chieng' ma tend kaonti no nyalo rito kendo chopo e wang' saa. Jogo modak kod ng'ol mano yore chenro ma kamano bende nolero ywakgi ka giwacho ni kuom kinde malach osebed kiketo gi thenge moloyo to seche ma ibago chenro ma kamago. Inuongo ni a person with disability inuongo kata sai nok pon ma ji ariyo kende ka ji adek kende. How come ni ok giluongo person with disability moko? Ng'ano mo present a person with disability mano miyo report. Iyudo kiwacho nang'o notice board oketi. How come ka ng'ato kodhi kama notice board no nitiere obro fwenyo nadi ni public participation ne nitiere. Kata kamano tend kaonti ma Kisumu kokalo kuom sub county admin ma Kisumu Central nolero ni chochni ma kamano nobiro kalure kod rochruok mano neno e masin machapo otese kata printer, gino mano miyo giyudo manoboke 3 kende moting'o pages 21 moro ka moro. Steve Biko, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni bad migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi oyango